Tim Kenya Harambee Stars no wuok amodhi nono gi tim mar Chad tuko siep mano bagi otieno manyoro e boma Marrakech piny mar Morocco. Kocha maduong' MacCarthy nyaka sani pok oyudo loch moro amora e tuke adek ma osetayo tim mar Stars nyaka ne miye thuolo mar tayo timno. Kenya nomako thuolo mar 111 e chung' mar timbe pinje mangima ne nigi thuolo mar loyo Chad momako thuolo mar 177 kata kamano Stars nogo chuodho kendo wuok maonge gi points adek. Luya koro chwer ne MacCarthy mondo mi oyud loch mare mokwongo e kinde ma tim mar Stars pod biro bedo gi tugo mar ariyo mar osiep e kinde gi tim mar Chad chieng' tich ariyo. A lot of our players still think that we are playing in the Kenyan league. You know, this is international level, so you got to maintain the intensity, the pace of the game. You got to keep quick and move the ball quicker to create the chances. And I think we just didn't do that a lot today, and it cost us. And that's why in the end we ended up drawing a game that you should win easily.